Piny owacho mar kaunti ya Migori osingo bero sekta mar somo mar ECDE ma osebedo ka nitiere kod midhiero ka dwaro mar jopuonj henone omed kwan jopuonj ma ondiki e yo mongirore. Jafwambo mar George Juma nigi ler koa e kaunti ya Migori. Sekta no mar somo mar nasari kata ECD ma oket e lwet piny owacho ma counties e piny Kenya mangima osebedo kod midhieche mathoth. Nok mar kuonde somo kaachiel kod nok mag jopuonj osebedo moko midhieche madongo ma osebedo ka koro hinyo sekta ni e piny Kenya mangima. Ywak ma kamae bende osenenore e kaunti ma Migori, kata bed ni piny owacho mar kaunti ma Migori wacho ne gisetemo keto kenge mathoth mar bero sekta ni. To joga wagi slip mare king'iyo nyaka kawuono pod gin mana under probation, which is not good. Mamano no wacho ni nyaka wadhi work out mondo wane ka wanyalo konyogi mondo jogi obed confirmed in permanent and pensionable. Wan gi jopuonj mag ECD mag jo diploma kendo jo certificate 648. Nyocha machiegni ka nyocha jopuonj go te wane wa transition gi wagolo gi from their previous state mwaketo gi permanent and pensionable. Mano notimo chakre mar 6 higa 2022. Jopuonj mag ECD e kaunti ma Migori ywago omenda matin mar wuoth ma ichulo gi kod piny owacho mar kaunti ma Migori. Ka bende jagoro mar piny owacho mar kaunti ma Migori Oscar Lima wacho ni okenge mag medo omenda ni kowuok siling 800 nyaka 3,000 koro dhi nyime. Ichulo go siling 802, which is not good, and this one is against the law mar Republic of Kenya. To kendo kata labor laws does not allow this. Ni mondo japuonj ng'ata matiyo mondo chul commuter mar siling 802. King'iyo kata sakila mar SRC mar Sara Serem no wacho the minimum pesa mowinjo bed ni miyo jatich as a commuter allowance owinjo bed 3,000. Waikore mar kaluwore kanyocha wase sudo gi to permanent and pensionable, waikore mar chura allowance from siling 802 to siling 3,000 kuom japuonj ka japuonj mar ECD. Jagoro marwakno mar jotijego mag piny owacho mag kaunti ma Migori Silvan Saraja wacho ni jopuonj mag ECD bende osekwame ngasa achiel mar tich kuom kinde malach, kendo dwaro margi en ni mondo koro piny owacho mar kaunti okaw okang' mowinjore. Puonj no ondiki over 10 years ago. Jopuonj gi nyaka ne ndiki gino nitiere mapok oyudo promotion kuom gi nyaka kawuono. Sani gitimo review the grading structure mondo mi japuonj ka japuonj ma puonjo ECD osacha olure gi the correct schemes of service. Nok mar jopuonj e skunde mag nasari kata ECD e kaunti ma Migori bende jopuonj go mag ECD e kaunti ma Migori koro ywak ne osemiyogi pek mar tich. Kwang'iyo the number of schools mantiere jopuonj pod tin. Omiya kwayo county government of Migori mondo many kaka wanyalo medo jopuonji mondo bede mang'eny. Sani naneno advert manyo keti mar medo jo ECD mana only 25. Kora akwayo His Excellency the Governor. Tend kaunti ma Migori wadne giketo maino e gero klesego mag ECD e kaunti ma Migori e iko omenda mar 2,203 nyaka 2,204 ka bende sani gidhi nyime kod keto kenge mamoko mar bero sekta ni mar somo. George Juma, Ramogi TV, Migori.